Kao kamano wadhi e kaunti ma Kisumu matin kama anyuola moro e gweng' ma Kanyakware kaunti ma Kisumu koro dwaro mondo ratiro ne nyathigi ma jahigni 5 mano bambi kod dichuo moro ma jahigni 25. Familia mamiyo jonyuolne lit mathoth e chunygi. Nyathi ok nyal wuotho kata matin. Nyathi ka wuotho chalo ng'at mapuonjore wuotho. Itimo nyathi to nyathi okore tani ywak. Ma nyathi go nduru to min gi penjo nyathi. Ok ywak iluoki. Ang'o ma kuma ywago? Mokwongo wacho ni ogore piny. Ogosendane piny. Koro kwa chune ogwom piny. Ochune gi gwom piny. To wang'eyo kasendane kuro. Ko nyathi norepi. To penje. Gino timre ni kanye? Ng'ayo timo gini? Nyathi wacho. Ang'atiro nega kuro. Naka nyathi achiel kachiel. Ating'e nyathi ding'eya. Nyathi ng'isona barka. Nyathi donjo kodwa e ot. Nyathi donjo kodwa e ot. Nyathi explain. Kaka ne en. Kaka nobedo. Kaka nochakre. To nyathi seranene kwar jo kama. Opilore. Nyathi fine chwere sianane. Chieth bende wuok. Nobedo na malit. Nobedo na malit makata na wuon dina yud gima chal kamano nyathino dina kago lowo. Joka mama. Na litna. Jonyuol nyathino wacho ni kata obedo ni nonro mar laktar noyango bembo mar nyargi nyadenuoya ahinya to kachienne onge ondamo malong'o ma obila osekao kata tok chwalo lipot makamano e stend obila mar Yat. Gima setimore sani onge joka mama. Piny masani ni en piny pesa. Pesa oketho piny. Chana dier. Koro nyakwara ok nyalo yudo ratiche. Nekech pesa onge go. Akwayo sirikal mondo konya. Omina nyakwara ratiche. Nyakwara makeka kuongo neno. Lidhuru chunya matek. Malit. Chunya lit. Nyatimna nyathina gima chal kama. Okang' ma polisi nyalo kama long' mondo maka chich onge. Polisi ngiswa ni mondo ambe watem manya chich. Omanya chich kagima wan mane tijwa. Jonyuolne thiano. Min gi thiano. Nikech no kuma bodhie onge. Nyathi ka gino chako ni rame. Nyathi yuak. Kata ka nyathi dhi e cho, nyathi yuak. Koro ok ang'eyo gima dhi mbele. Kind polise gi joma ne nyathi gi otimonwa kama. Ok wang'e gima dhi mbele. Akwa sirikal ni mondo tem omanye kijana ni mondo gikonywa mondo nyathiwa noyud akine. Jokedo ne ratich oganda e alwora ma Kisumu kotelnegi kod Audi Ogada osingo ni gibiro nyono piny kendo keto obila tesre e wi wachno mondo familiano oyud ratich nyargi. Adwa na wach ni jowinjo wate, ta adwa na sing dalaka. Ok abi yweyo kaka Audi Ogada ma ka nyathini ok oyudo ratiche. Adwa na wach ne county commander. Adwa na wach ne OCPD Maseno. Na miyo gi ndalo 3 mar neno ni achich miwacho mawuotho e gweng' kani to nigi simo. Achich midwaro ni nigi simo kendo simbe tiyo. Sani koro sundo dhine tend arita kwe koting'o jatend obila e kaunti ma Kisumu, jatend obila ma Maseno kod apis tend okwach kich mondo odonjre wachno mapiyo. Bende familiano sani koro odak gi luoro ni wachni dek lal nono nikech mibadhi. Polise ng'wenyo kuon kanyo ma ok nyal mako nyathi. Gibiro make. Onge option. Office of the Director of Prosecution osechiwo recommendation mowacho ni omak the suspect otere coach. Gisechiwo the opinion. So onge gimarito gimodong'. Ratich nyathini nyako yudi. Sani haudwe achiel kendo ndalo to pod kwano karem okwako chuny familiano kama chiemo mag tim machienglono miyo ywak mar yudo ratiro ringo e pach jonyuolne. Penjo maduong' en ni ka achich to pod wuotho oko poko ondhi bende ratiro biro yudore koso ratiro biro tho kama tiang'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kanyakwar, Kisumu County.